Wadhi nyaka e kaunti no ma Migori kama bende koro to oganda jopiny e kaunti no ma Migori ochak chenro mar neno ni opuonjgi yore go eko ma bende ginyalo rito godo punde e yorno ma owinjore. Ma en chenro ma bende koro to chaki koda ka riwruok moro ma ok mar piny owacho mawuok e kaunti no ma Migori, riwruogno ma bende ong'ere kaka Ripple Effect, ma bende koro to yango ni oganda mathoth e pacho kaeri osebedo ka tiyo mana gi punde to ok ong'eyo ber mar ritogi kaachiel koda ka neno ni gin bende giyudo thieth e yorno ma owinjore. Jafwambo marwa Collins Gol miyo waler mar wachno. Thoth oganda ma pidho punda pok oyango yore mag rito punda kendo miyogi arita makare, gino ma bende osemiyo kwan mag punde dok piny malich miwuoro e pacho kae mangima. Kata kamano, riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Ripple Effect koro to wuok oko mar puonjo oganda yorego mag rito punda, gino ma bende thoth oganda pok oyudo mondo mi girit punda e yono makare. Puonj ma kamano tim e gwengego mag Dago e kar chung' od bura nogo ma Uriri. Migosi Michebe Simiyu oyango ni gikelo chenro mar puonjo oganda yorego mag rito punda kendo tiyo kod punda e yono ma ong'ithie mokalo ma ok miyogi osigo nogo mapek manyalo ketho ngimagi. E kinde ma kamano, Simiyu oyango ni gichiwo chanjo ne punde madirom 47 ne tuochego mopogore opogore ma bende nyalo ketho ngima punde makamagi. On the basics of donkey welfare, how to use the donkeys in a conservative manner so that the donkeys can continue serving them as they earn their livelihoods. So basically today we have also demonstrated how to handle donkeys, how to restrain them. We have, together with a team of veterinary staff, both public and private, from the county government of Migori, dewormed 47 donkeys, attended to a few that had clinical conditions, and also demonstrated how to spray donkeys against ticks and other external parasites. Veterinary apisa e kaunti ni kima Migori Mikai Janet oyango ni mag tuoche ma bende nyalo chando punda e kinde maginie e pacho. Symptoms which we can check and analyze that the donkey is in problem is number one, if they can not effectively walk, if they cannot eat, and if sometimes they become very aggressive, that they cannot be tolerated. Puonj makama jopith mag punda opoyo chenro makamano gino ma bende gilero ni koro to gibiro tiyo koda ka punda e yorno ma ong'ith mokalo, gino ma bende ok bi miyo ngima punda bedo marach mokalo. To kwang'eyo ni onego wati kodgi nang'o. Punda osebedo ka konyowa, punda osebedo ka miyowa pesa, kendo an punda osebedo ka miya ohala nikech achulo nyaka skul fee nang'o. Asombo kuya sombo gi punda, adhi omo pi aomo gi punda, oduma sombo gi punda, to sida ni watiyo kodgi to wakia ni thiedho gi nang'o. Odiochieng' ma kawuono wamor, wago erokamano nikech wawinjo mang'eny kuom punda, kaka wanyalo tiyo gi punda, kaka wathiedho punda. Kendo erokamano kuom yath mwayudo mwadhi goyo godo pundni wa. Ade mwakadhe wach punde nigi, kejio osebedo kobedo gi punda, ka obedo kod nyok wapidhogi, nyalo kete kamoro amora kanyo sama ng'ere midhi gonye. To chieng' ma kawuono wayudo kada punda, onego warit maber, onego warit kaka warito nyithindwa, kata onego warit kaka warito dhogwa modak e dala. Koro mano e gima yudo puonj ma kawuono koro ka punda, kendo kada punda ni kwarite maber, to nyalo konyo masaidi ma kaka nyathini nyalo konyi. Shuna ibade ma Uriri Mikai Christine Wafula korka koro jiwo jodak ma Migori ni ponono ne giyudo jalo ma bende tiyo koda ka punda e yorno mar arietha mondo koro to chiw lipot mondo mi okawne ondamo mager moluwore kaka pend chike mago mapacho kaeki. Okay, Mighty, when it comes to the safety of the donkeys, if you see any donkey being mistreated, kindly call upon us, call upon our system as Ngaos. We are here, and also our partners, and you can even make a formal report to the police if you see any donkey being reported, so that together we work together to ensure that the donkeys are well taken care of and they are not mistreated, because they are very useful in our communities. Kala TV kowuok e kar chung' od bura ma Uriri, kaunti ma Migori, nyinga Gor Koli.